Kenneth Okao Ongondi madun bura mar ODM speaker manyien mar od bura e kaonti ma Nairobi. Kenneth Ngondi oyier kaka speaker mar ang'wen mar County Assembly ma Nairobi bang' yudo ombulu 68 kendo yombo Hassan Robo mar duond bura mar UDA mane wuok kod ombulu 55. Paul Kados mar ODM bende oyier Nyalodia kaka jalup speaker bang' jochung' mamoko adek goyo badgi piny. E od bura mar kaonti ma Nairobi, MCS maromo 123 ne ochamo muma mar apisi kendo chako tich ayanga ne jodak ma kaonti ma Nairobi. Bang' chamo muma, tich maduong' mane ochomo MCS go ne en yiero speaker manyien. Mana kaka e od bura mamalo kod od bura mar Senate kinde yiero mar speaker e County Assembly ma Nairobi bende ne opong' kod ywaro kod amen mar siasa e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza. MCS mag Kenya Kwanza ne otemo chungo yiero mar speaker e gino magiwacho ni karan mar od bura ne oketo kar goyo ombulu machiegni kod MCS mag Azimio. Ne ochuno karan mar od bura mondo donjre e wachno kendo keto kwe. Where the boots are, there is a precedent in this particular house that the boxes where they are currently placed, that's how they have always been placed. The house is so guided. Piem mapek mar siasa neni kind Kenneth Okao mar duond bura mar ODM kod Hassan Mohamed Robo mar UDA. Kata odoko ni Azimio eman gi MCS mathoth e County Assembly ma Nairobi ne onge jaloch e tielo mokwongo mar yiero kendo ochuno karan mar od bura mondo oluong yiero e tielo mar ariyo. No one candidate has attained the threshold required to be declared as a speaker, and therefore we proceed to the second ballot. E tielo mar ariyo, Kenneth Okao mar duond bura mar ODM olwaro Hassan Robo bang' yudo ombulu 68 ka Hassan Robo to ne owuok kod ombulu 55. Has received the highest number of votes in the second round, and pursuant to standing orders number 8-2, the said Honorable Kenneth Okao Ongondi stands elected as the Speaker of the Nairobi City County Assembly. Kaluwore gi duoko makamano, Kenneth Okao Ongondi e speaker mar ang'wen mar County Assembly ma Nairobi. Kenneth Okao oduoko erokamano ne MCS kuom sire lwedo ka osingo matiyo negi kaluwore gi chik. Honorable members, I humbly submit to the will of the House. Honorable members, firstly, it's to thank God the Almighty for the opportunity accorded to me by this House to serve as your Speaker. Permit me also, honorable members, from the very outset to express with great humility and a deep sense of honor my gratitude for the trust you have placed on me to assume a honorable chair as Speaker of the 3rd County Assembly of Nairobi County Assembly. MCS mag Azimio bende onyiso mor margi bang' yudo loch makamano ka ginyiso yie margi e wi telo mar Kenneth Okao. Ngatiyo gimoro ma ka udwa dhi go lweny to normally warango gi riwruok maro joma dwa dhi go lweny. Nyo wariwre waduto kaka jo Azimio nyowan elected members kod nominated members ma nyowan dhano 68. Koro nyen winjruok ma nyowa winjre ka wan kod president marwa Raila Amolo Odinga kod viongozi mekwa duto ma Nairobi kaka kanyo bet piny ma nyowa nyiso jakom wan kaka MCS ma Nairobi ok wadhi kuodo wiyi. Wadhi make sure ni kom ma speaker obiro e Azimio ma ok wadhi timo kendo gima ne wabunge mekwa notimo e parliament. ODM bende oyudo loch machielo bang' Paul Kados kao kom jalup speaker. Kados oyudo kom makamano bang' jochung' adek mane gawo komno bende goyo badgi piny tok yiero mar speaker. Piem mapek mar siasa mane oyangore e kinde yiero mar speaker mar County Assembly ma Nairobi nyiso mana osigo maduong' ma ochomo Johnson Arthur Sakaja e chenro mar tayo county ma Nairobi.
Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.